donj koda chenro mano mar mbaka oromo. Tok mana kapok noko yo matin nwaloso kotende kod piedho jotend migepe mago manyien ni jokanyo Geoffrey Ruku kanyakla kod Hannah Cheptumo. Gin duto teke riwo omenda margi wacho ni net worth en $797. Ruku nowacho ni entiere koda net worth mondo entiere godo romo $377 ka Hannah mabede koro donjo ministry mano mar gender mabede koro donjo ministry mar gender bar kado naslo sada dhoge nowacho kanyo ni net worth mare en $420,000. Kapok wadonjo kano piedh dho Ruku nyakoronge Jwang wach Hannah ni ema bede nwalose ahinya nyagine wamene nowacho ni they are looking for money. Weche mosebedo ka timore female mothers nyithind school mabende osebede ka inego wach mabende pod oganda humne nyaka sani akelo kinda indi wach nango tende koda mani ananeno ni mokwongo en gima lit sana koko wawito ngima dhano to wawito ngima dhano e yor hera kech ng'e hero nego mi ji mor tadiri mantiere nitie situation manyalo miyo ng'ato timo gimoro ineno nyithindwa manyirigi samoro nitie gima nyalo timo nikech poverty odwaro pesa kumoae be life tech mokinyago e simu seche ten mondo mi pesa minyatimogo your daily needs lakini iyudo ka nitie kata jomoko kata foreigners moko modak e Kenya moko nitie kani iyudo ka gin intention mango ok en era meno nyathi sikul kata nyako mengo no to nyako no to kia at the same time situation tuno nyako no bedo gi ng'ano machiegni o risk nikech situation en koso mar yuto ma lwedo ni Sharon ma gimo nengo an onego tim into ere kaka wanyalo solve problem ni forever en ni nyaka wa empower jomanyiri after schooling kata before schooling mondo koro gombo mar ero pesani nke situation oketo gini kik bedi lakini en gima onego manye solution. Yes. Kenero margi. Era en gimo nego miji mor. Inti era mitimo nke situation oketi. Yes. To bende Hannah nyakoronga Jwang Hannah Cheptumo mabende gisani koro donjo e ministry mar gender obro bedo koka kara Aisha Jumwa. To bingeni en mikai mar min od the late mano jawd senator Mabaringo mano mosenindo William Cheptumo. Koro donjo na mano mar Geoffrey Ruku mabende koro kao kar Justin Muturi. Geoffrey Ruku nyakoronga Jwang en jaod bura mano Mambere North. En bende kete tago maliet nikech ni penje ni bende entiere gi lony mano mar tao piny kayo nyaka kaka jatend migao mochung' ni jotije mag piny owacho. Ingeni e ministry oken ministry duong, ministry inti experts, ministry inti professionals. En mana jatelo kuom mar kanyo. CS gik mang'eny mantie ma CS ok mul. In fact yiro ka PS ni tich mang'eny mayo kata mana CS. To king'iyo Geoffrey ni kata kumoae Mbeere North kacha en ng'at ma osetiyo tich minyalo ne kendo king'iyo kata August Oscar is a debater ng'at ma articulate king'iyo articulation power mare ni malo kabisa to gimomiyo no gol JB nikech okaw ministry okoko siasa mathole mokrum okaw ministry odhige activism obedo an activist iwinjo to en sirikal kendo obede a committee mar cabinet obede cabinet meetings nyisi ni japiny ok ne dwar an activist japiny ne dwaro ng'at manyatiyo ne japiny ting'eni Sharon ministry makori miyo Geoffrey no ken ministry ma jo Mbeere North kata jo Central Kenya nen ministry ma jo Kenya right makopo ni igo siasa mar mlima kode to ja Kisumu ja Mombasa ja Kilifi kata ja North Eastern dwaro tich e weche kata kaka inyandik jopiny kata ng'ama nyalo tetia ne jotich emomiyo nino ka Ruto no yiero nyiene nikech ng'e chose dhi mogom kata mana cabinet meetings no ko attend to king'iyo history mar Geoffrey king'iyo history mare en ng'at ma osetiyo mang'eny kabisa right king'iyo kata kumoae to parliamentary ting'ene active politics man in the third year mare ng'ama ne okobede siasa for long koro wan wadwaro ng'ama nyalo tiyo ni jopiny Sharon and I'm very sure ni Geoffrey dhi perform to kara kumano jodi bra no da dhogi